Ya kwanza wacho ni gibiro goyo mbulu e kidieny ka kidieny chik mar omenda kendo singo ni ok gibikalo mago ma ok moro ganda jo Kenya ka giloso ko Itugun. Jaod bura ma Marakwet West Timothy Kipchumba owacho ni ka chik mar omenda no okel e od bura to mago ma jopiny oyiego kende ema gibiro kalo. Kata kamano omedo kwayo jo Kenya mondo chul osuru mondo konye yore dongruok kendo mondo kik Kenya bed mana piny marito mich mowuok e pinje maoko. Weche mabende nosir kod jaod bura ma Mandera South ka Senator Mael Geyo Marakwet William Kipkemoi to kwayo jod bura mondo obed kod paro maler e sach goyo mbulu makamano. It's unfortunate that the finance bill, including the budget, doesn't come to Senate. I want to ask my colleagues in National Assembly that the executive has already given you a proposal. That proposal, in terms of finance bill, is not the final. The people now who are going to save the ASLA is the members of National Assembly. It's the members of National Assembly. All of you, the common mwananchi, please watch your MPs, see how they're going to vote on amendments, because I believe the Finance Committee led by Kimani of Molo will save the people. Finance bill ambayo inakuja katika bunge, sisi kama wajumbe tumeamua tutahakikisha kwamba wakati tunapitia kipengele baada ya kipengele, tutahakikisha kwamba kipengele kile ambacho kinafinya wananchi wetu wa kawaida, mwananchi wa kawaida, tunahakikisha sisi pia tunaifinya chini isipite kupitia bunge.